machigni kamoro marama intijeno ma Lolwe Tv en okinyi manoendo maber maromo kaindi mar mondo mi wachak juma manyien pa en tarik 11 manoendo ma dwe mar ang'wen wantiere higa noendo mar 2022 oboke gin adek kaka pile magi mag The Daily Nation, oboke mag The Standard kod oboke mag The Star. Oboke mag The Daily Nation abuchako go kaindi wach mantie kanyo thor mar wach mapek mantie kanyo niya: I'll trash Uhuru's punitive budget. Ruto wacho ni koloyo yiero ma higa ni endi to bro wuoyo budget ma nyalo loso kod Uhuru Kenyatta, budget ma wacho ni mano endo en budget mararacha ma bende hinyo oganda jo Kenya. Obro kethe mondo los mano endo manyien en owuon owache. One for the hustlers. Deputy President William Ruto yesterday opened a new battlefront with his boss, President Uhuru Kenyatta, over the 2022-2023 budget and asked MPs allied to him to shoot it down when it comes to House for debate. And should the legislators fail to alter the Finance Bill 2022, DP promised to dismember it if he wins the State House race in the August 9th general elections. Mano semna chakra chaka saniendi utonyiso jogo kama bende nitie kode ma bende sire od bura mar mondo megi wit oko budget mararacha no endo. Ukuri Atani's proposal will make life even more difficult, says DP. Mane wach masani ko Ruto wacho to en owuon en deputy president mar Ukuri Atani giri en wach malich ahinya. Wach machielo mantie kaendi ni Chiloba moves to quell fears on registration of SIM cards. Sani ndi koro Communication Authority wacho ni koro ogibiloro simbego majini tiego emani ka koro mari pokendeko te mamondo mi indike kapok oromo chieng' tich abich mano endo deadline masani koro nitiere en mano oboke medwa luome iye kaindi tinyoro ni endi ne en Jumapil mar Othith. Mano Jumapil mano endo manga ber iluongo ni Palm Reed Sunday, Jumapil mar Othith kamoro amora ni time. Catholic faithfuls at the Sacred of Heart of Jesus Cathedral in Eldoret town was in Gishu town yesterday. Nye en Jumapil mar Othith ng'eni mano endo en juma achiel kende mane odong' to koro jawar Yesu Kristo ni dhi gure msalaba. Mano koro mochindi abich mwadhi ni endi to koro bedo ka koro mano ende en chieng' endo ma bende Yesu ne koro orie kama koro ne idhi ndhoge kendo idhi gure. Mano endo kaka ja Kristo ber mamundi ng'in to en Jumapil mar Othith ni tiende en nang'o to jitime kamora mare piny mangima nang'o ka inja Kristo. Sani kore makoro warie juma no endo mone beni ng'ano endo ma ja Kristo itero chunyi mos kihore king'eni richo ni te gusike ni te gishida ni te koro itere msalaba kacha. Omiyo nyaka koro sani endi walem pile pile nyaka chop kanyo endo. Wach machielo mantiere itoboke ni mara biche ni Israel a victim of blackmail in Azimio. Raila sani koro njowich bar mateka inya Azimio ka jitedoro mondo mi obed jalopne. Alfred Mutua koro donje. ODM leader is struggling to satisfy more than 20 political parties supporting his bid. Raila ni kama teka nyanya ka jogi te obedo go machigni kendo los kodgi. Maendi wach mantiere kaendi ma ipenyo to kore ni blackmail. Uhuru to Mount Kenya after Jubilee primaries. Uhuru brother koro by ko mag central ka koro setim mago magin weche mag nominations kata welo mag bura ma Jubilee achiel kachiel. Koma chielo bende en kaendi ni Mutua target Raila's running mate positions. Maendi wach mantiere man leo chap leader Alfred Mutua is spoiling for a fight with the Wiper boss Kalonzo Musyoka in quest for Ukambani running mate position in the Azimio la Umoja Kenya Kwanza coalition. Whose flag bearer is Raila Odinga. Mutobo kwe ngani yue en kama Kalonzo nyono to nyono. Magio chimentire kaindi nano kaindi kantilendo ko mag tije makagi kacha kaone na mande nyalo ng'iyo gima mondo mi indiki kidwaro mondo mi ket kwayo mari mano endo mar tich kadhi nyime kaindi fajosomo gi jondiko. E county news kaindi ni Joe's absence dampens Azimio coast campaigns. Bet ni koro Hassan Joe onge campaigns go koma dhi nyime gwenge go koma Mombasa omezani koro ng'icha ok en ginendo manikare ng'icha mane wach mantiere. Homa Bay. Homa Bay Kenya. ODM is fighting to bring calm following a wave of discontent from aspirants protesting decision by the party to issue direct nomination certificates to their competitors. The aspirants complained that the party appeared to favor incumbents in a process that disadvantages other aspirants. This follows the decision by the party to issue certificates to Gladys Wanga for governor. However, it
this is likely to dent the support enjoyed by ODM in the region after aspirants for governor's seat said they are not happy with the method used to settle on Wanga. Businessman Louis Ogingo, who skipped the consensus meeting that settled on Mrs. Wanga, said party had failed to exercise democracy. Polo you are go reto the enana go reto the kamano enoka wachimenti. British PM pledges aid to Zelensky. My wachimenti kainde enoka indika kuro British Prime Minister Boris Johnson and Ukraine President Volodymyr Zelensky walking in central Kiev on April 9th. My wachimokuro not embrace makuro ne Boris Johnson or the manendo Kiev ko wacho nikuro ni obro makremu tegna hinya koda kamanendo ma president mar pinya ma Ukraine. Prime Minister Boris Johnson on Saturday held talks with in Kiev with the Ukraine President Volodymyr Zelensky. The number 10 said visit was a show of solidarity with the Ukrainian people. Following the meeting, Downing Street said the UK would send 120 armored vehicles and anti-ship missile system to support Ukraine. Pode mna washini ndoma zimbele ma Ukraine kwa Russia. Sanikoro pinje magine gosi chakolo nyirema mondo migi konye maneni gima ber. Chiloba quells fears SIM card registrations. Sanikoro kikibedi giwasiwasi. Wachimachile kania millions of Kenyans can now have a sigh of relief as their lines will not be disconnected if they fail to register them afresh, as had been widely feared. Communication Authority of Kenya yesterday clarified that subscribers who have already registered their SIM cards, which can be confirmed by dialing 106, can rest easy. The kacha ket sudwe 106 ket ranyisi mari rukata hashtag edia nengi ka SIM card mari and registered mane wachimantire. The standard wachimantika india ni fresh running method for Raila saniko Raila ni wichi bara hinya ma yero ngano ne mabolowe mano endo chung mare madwaro piny ni endi mar Kenya kaka jatelo kuro ngadhi lowe en ngana no kaka endi ntie Alfred Mutua, ntie Lee Kinyanjui, nitie ji mang'eny mose kaka Martha Karua, nitiere ji kaka Peter Kenneth and more of them manitiere mane wachimantie. Machakos governor offers to deputies as a new leader days after Kalonzo said he wants the seat. Nakuru governor insists Mount Kenya will accept nothing less than DP. Ewe chigiki mag Jumapili Marothith en mana kwekende emani lando ese chigiki jogo eko mane otimo klas 8 kawuono ni ndikoro igolo skunde eko mane oyer mondo migidhi achiel kachiel mane ler mantiere kanyo manyalo ng'iyo wach mar koro Mutua dwaro running mate no endo ng'iyane kanyo ondi winj kaka ochalo. Muturi move to support Ruto splits elders. Sama bende koro Muturi wuok dhi ka Ruto ni ndio miyo koro jogo dongo go eko mantiere Mount Kenya koro igewang ahinya. Peter Kagwanja wachoni, we prepared him as a successor and not to replace Uhuru. He is no longer the spokesman of the community and can't purport to guide us on the way forward. Mane wachimantie. As wachoni, are elders involved in politics? I have never discussed any political matter with any group of elders, and it is therefore not possible for any to advise me. Okay, watch ODM's delicate balance in picking suitable county bosses in Nyanza. Wachigi kima ODM ni kanyo. Kivumbi 2022 ntika Oboke ndima the standard ngenya hinya giweche mangeny mantire kanyo. Fresh valuation raises Fai Amario's property worth to 900 million. Indian Fai Amario's. Indian former Naivasha businessman and politician Fai Amario. He died on May 23rd, 2010 after a short illness. Magikoro ginuchi giko mantire mag laro mwando. Jopuonj bende ywak ni budget ni ndio ekonomi ogi mano ma en bilion 4.5 magi timo tiegruok kata training. Mano ni Oboke nendo mar 14 kod ite mar 15 nyalo ng'iyo. Sama bende koro pa josomo gi jondiko ni kaendi janeno ma Lolwe Tv matanga America endi da kanene mna kalendo nitie kama county ma Homa Bay mag tenders inyalo ng'iyo ne kero tenda mora Homa Bay county inyalo yude kanyo achiel kachiel. Anyisi ni gini Oboke ni kawono mato duong manade nindi. Manchester City Liverpool share spoils in pulsating title encounter. Maendi nyoro nye Liverpool okani mabera hinya nyoko go tugo manyadwa mondo miwago. Maendi
Madrid wins, Atletico loses ahead of Champions League deciders. Mane wachimantire kanyo endo magi wich mag tuke. Sama Ronaldo wacho ni sorry for outburst after Man U loss at Everton. Manchester ncha ne ogo kore gi Everton. Pani Manchester ni endo wachine urumo. Owe ni endo koro ena kanyo. Wanyalo kete kuma Aston Villa giri nitiere kaka timbe mane dongo chon. Aston Villa giri ni kanyo. Koro wadwani mondo mi Manchester yie moni koro gin kaka Aston Villa giri. Mane kama koro gin tiere. Weche mag pongo wi waka ni gina great club. Kata Nottingham Forest en a great club to onge kata mana en a championship. Koro Manchester okete wiwa mos. Adhi Oboke magik ma The Star wachimana kanyo Haji wachonia no graft charges for governors MPs. Kimanyo komno endo mar MP kata governors sanindi ok biteri do ok bidonji ni giketho mora mora nikech koro kuom sani kalore kaka weche nitiere en niya ogedo mondo migi wach ni ne gitamo jomoko chung mane gima koro giwacho koro aje wacho ni bro we yawe lakini butimni nonro tibo we yawe edo ni pup to jogi ni kodi no graft charges for MPs governors before polls Haji wacho DPP right to suspend prosecution of aspirants manela rwantire kanyo ka osipuna soba chachilo ndiko ka prosecuting politicians at this time when the country is about to hold general elections is delicate issue. This is in view of the fact that the constitution is also very explicit on the right to fair hearing, requiring that justice be done to the aggrieved and accused parties in a manner that is judicious. Watchman Tire Kanyo, Soba Churchill, Raila pushes to stem simmering Azimio revolts amid a zoning claim. Some parties say they are being excluded by coalition's top leadership. Mago Wichman Tire Kanyo, Raila Genyen Tire Ka. Jaduong Francis Atoli maindien Elder Mat Farm maindika manyage dhie Kajiado no kakoro nyagin ka indika gini kanyakla go paranya gini Fred Gumo Orengo neni kanyo Peter Kenneth Muradhe neno ka indika tujube nika koro magite ginyo manyintire kuro maneno kakoro negilo sewichigi kumola henya maga Nairobi. Muturi expands Ruto's deputy options. Mane wachimantie sani ndi koro ngane nyalo dhi nyime ma koro yier kata Muturi kohero kaka running mate mare. Relatives have complained that company bosses deputies disperse them due to poverty. Mane wachimantie koro ntiere mara bujago mancha koro anoko keti nyaka sanduku gi picha kende mantie onge machigni kamoro marama intijeno ma Lolwe Tv en okinyi manoendo maber maromo kaindi mar mondo mi wachak juma manyien pa en tarika 11 manoendo ma dwe mar ang'wen wantiere higa noendo mar 2022 oboke gin adek kaka pile magi mag The Daily Nation, oboke ma The Standard kod oboke ma The Star. Oboke ma The Daily Nation abuchako go kaindi wach mantie kanyo thor mar wach mpek mantie kanyo niya I'll trash Uhuru's punitive budget. Ruto wacho ni koloyo yiero ma higa ni endi to bro wuoyo budget manyolos kod Uhuru Kenyatta budget mawacho ni mano endo en budget mararacha mabende hinyo oganda jo Kenya. Obro kethe mondo los mano endo manyien en owuon owache. One for the hustlers. Deputy President William Ruto yesterday opened a new battlefront with his boss, President Uhuru Kenyatta, over the 2022-2023 budget and asked MPs allied to him to shoot it down when it comes to House for debate. And should the legislators fail to alter the Finance Bill 2022, DP promised to dismember it if he wins the State House race in the August 9th general elections. Manose mnachakara chaka sanindi utonyosa jogo kama bende ntie kwa dema bende sire udubura maromondo megi wait oko budget mararacha no endo. Ukuri Atani's proposal will make life even more difficult, says DP. Mane wach masani kuru Ruto wacho to enu ene deputy president maru Ukuri Atani giri enu wach malicha hinya. Wach machelo mantika indi Chiloba moves to quell fears on registration of SIM cards. Sani indi kuru Communication Authority wacho ni koro ogibiloro simbego majini tigo emane ka koro mari pokendeko temamo ndo miindike kapokoro mochieng tich abich mano endo deadline masani koro nitiere en mano oboke medwa luome iye kaindi tinyoro ni endine en Jumapil mar Othith mano Jumapil mano endo manga ber endo ilunga ni Palm Reed Sunday Jumapil mar Othith kamora mora ni time Catholic faithfuls at the Sacred of Heart of Jesus Cathedral in Eldoret town was in Gishu town yesterday.
nye en Jumapil mar othith. Ng'eni mano endo en juma achiel kende mane odong' to koro jawar Yesu Kristo ni dhi gure msalaba. Mano koro moching tich abich mwadhi ni endi to koro bedo ka koro mano ende chieng' endo ma bende Yesu ne koro orie kama koro ne idhi ndhoge kendo idhi gure. Mano endo kaka ja Kristo ber ma mondo ing'e to en Jumapil mar othith ni tiende en nang'o. To jitime kamora mare piny mangima nang'o ka in ja Kristo. Sani kore makoro warie juma no endo mane beni ng'ano endo ma ja Kristo itero chunyi mos kihore king'e ni richo ni te, gusike ni te, gishida ni te, koro itere msalaba kacha. Omiyo nyaka koro sani endi walim pile pile nyaka chop kanyo endo. Wach machielo mantiere ito